Njore kod ketho mwandu ne ogo tach odiochieng' manyoro sama ne ng'anyo mag Azimio dhi nyime e gwenge mopogore opogore e boma ma Nairobi. Nyaka sani jo-ohala kod olal mathoth bang' monj mane otim e kuondegi mag uso. Diana Olunde noloso kod moko kuom jo-ohala go kendo miyo mathoth e wi lal makamano. Ranyisi kod ler makare mar monj mane otimore otieno manyoro noyangore wuok chieng' tich abich ma kawuono. Mai kaka jonjorego nomonjo kendo turo dho od dukani ma osebed kiuse lewni, wuoch kod gik mamoko e gwenge mag Tasia Embakasi. Picha mar wang' dede yango maler kaka jonjoregi nodonjo mokawo mwandu mag dukani. Kama kawaida venye tunasikia kuna maandamano, ilibidi tukafuga kazi tukaenda manyumbani, lakini sasa ikifika wakati wa saa 11 hivi nikapigiwa simu nikaambiwa duka imefuja. Wondukani James Njuguna oyango ni mwandu maromo milioni 3 nokawo koya dukano mano yaw dwe mar 10 higa mokalo gi pesa hola. Tulianza na 3.5 million. So na sasa tukiangalia tunaona ni kama walichukua kila kitu. Hapa tulikuwa tunarauka kila asubuhi, jioni unaenda na chako nyumbani. Hivi sasa tumekuja hakuna lolote. Apisas mago kwa chikich no chope kar masirano mariango kethruok mane otimore nyaka sani gisa chako chenro mar pedho nyujure. Peter Muchoki maenje dak makayoli bende noyudo lal mar omenda maromo milioni 1 bang' jonjore monjo kare mar ohala. Wale watu walikuja wakaanza kutupa meloni huko kwa barabara, zingine wakabeba wakaharibu vitunguu, nyanya, na hiyo stoko yote nilikuwa nimemwaga hivi karibuni, hata siku 2 hazikuwa zimeisha. Gechiario bende no wang'. Hiyo laini yote hiyo Bisenta mpaka Jakaranda magari zimechomwa. Davana imerushwa mawe kila mahali, hakuna amani. So tunashindwa, duka zetu tutakuwa tunabeba tunaenda nazo kwa nyumba ama tutakuwa tunafanya nini? Karobila makware bende ne omonj gi jong'anyo mane oheo bila gi teko. Weche mag njore oseyang ni medore pachoka ahinya odiochieng' mag ng'anyo ka jonjorego medo kwelo kendo ketho mwandu mag ohala nyaka mag ji giwegi. Diana Olunde, Ramogi TV. Ramogi ok en gima yot.